Kamaro moro maintie jera Malulu TV ma indie ni cheno mar kuku marwa chikelo kodan Jefalomba kanti studio kendi kod mheshimiwa Nereo Mondi mabende en mheshimiwa Manuel Mogwel kata nominated MCA kabende en Miss President. Manuel bro chuno ler ne achiel kachiel kabende ni studio kendi ni to Miss President noero enango noneno ka obet kanyo bro nyiso ni to enango ngoma no biro godo to nyaka sani rege nango gini mabende otimo kachiel kod weche mopogore mag Homabay County wabro lose e kuku marwa charwa ke studio. Moso ganda maneno Malulu TV. Amoso gandaluo nito uriyo Nyasaye ber oserita nyaka chopo kan makawuono. Ero kama na Homabay dhi nade? Homabay Nyasaye okonyowa koth chwe to chieng' be biro iye kanyo. Aparo ni opon ni wapuro maber. Wapuro maber. Wapuro maber. Kopogore ge magwe koto in terms of development kwa wewe weche go mag Nyasaye kata kaka koth kod chieng'. Nyalo wacho ni in terms of development un kanye kaka jotelo mag Homabay. Kaka Homabay sani winjo ka waseyiengni. Nikech kama pinyo jope wasebedo ka jopiny wak ni to ang'o mi mara tich ok tire mara ang'o madhi mbele. To an gena beti assembly. Tijwa mar assembly maduong' en kalo ne executive budget. To wasekalo ne gi budget kata mana juma manyoro ni. Gima ne watimo maduong' en ni ne wafwenyo ni kaka nchoketi project e ward ka ward cha. Pok ne gitiyo nikech pesa ne ok obiro maber ka malo. Mane wadok e assembly ma wabedo gi committee moro ma iluongo ni Ward Development Implementation Committee. Mama ne wasebedo kwa tiyo. Wang'iyo to ward ka ward no kete pesa dit waluongo project go gi nying gi. Obed mar pi, obed mar ndara, obed mar sikul ne waluongo gi nying gi. Ma jomo osebedo ka chiko itgi e twak, mosebedo kwa twak joma mokalo ni. Mane maduong' mogik mane watimo. Nikech wadwa ni mondo ministers mani Homabay gichomre gi jopiny gi tich monego gitim. Kendo wang' ni wasesidho ne jopiny ayanga ni mae monego gitim kendo e ward ka ward. Mane gima mora kende Homabay mane watimo kaka jo Homabay County Assembly. Ero kama na nya kapod wamenyo mana kanyo ero nyalo nyiso ne tumun kaka MCS mabende tiju madongo adek gene ne rango kaka sirikal no rotiyo mano ero oversight legislation magweko gin weche mag chike kone kod kocha kaachiel kod representation manyiso ne uchwalo dwaro kata gombo mag jopiny ne executive mondo mi une kaka iloso gi. So far inyalo wacho ni executive maru dhi nade kireu gi ministers gigo eko gik mosebedo ka uchwalo ne gi mondo mi gitim bende nitie gima kwa nyalo wuotho Homabay kawuono to anyalo kwano achiel ari adek mono kaka MCS unyalo siemo ne oganda ni ma ne onge to ma sani nitie. An ka ng'iyo gi tamwa mane wasedonje ni nikech budget mane wakuongo loso en budget mane okalo cha to ka wabedo ni anyalo kwano ni kidhi e wardwa ibiro yudo yo moyaw ndaro yaw ang'eni ana chikara chuonyo ombe anyalo chiwo makara chuonyo kanyaluo mheshimiwa Jeff Ongoro osechung' motegno moyaw ndara kiduogo kibiri ward kama mheshimiwa Nyotingi tie ang'eni ndara moro ma osakwecha ang'eni oseole maram kidhi north ward bende yudo ka mheshimiwa oseketo kidhi central ward mheshimiwa Gaya be osebedo ka yaw yo omiyo nya kwano ni ya ward ka ward nitie matin manose dhiye to ng'ikruok en mana ni ya ka budget oselosi to noluongi gi nying gi to ka wabedo piny to pod wang'iyo ni mano luongi nying gi pok ne gitimore omiyo mane gima osebedo ka chando ang'o momiyo magi ma pok otimore wan kaka duond jopiny wasebedo mwacho ni mae pok otimore to waseluongo nyaka minister mar finance, minister mar roads manyoche ka wasidha yanga waseluongo nyaka minister mar health wabedo kod gi piny king'iyo jumbe mokalo gi wasebedo gi tungni moro kabisa kata chien kata ne wabedo gi tungni gi minister mar youth ni to mara ang'o support mo okete pesa ne jo youth pok otimore manu winjo kata kwa kalo report ni koro ido kitimo maber wadani mondo timri nade iwuok kami beteni wasebedo kwa tungni kendo wayware nikech dongruok ok en gima okeleng'ne ni rito dongruok en gima isiki fuato pile ka pile omiyo waseluwo kendo wasefuato gi to maduong' mogik ni nyaka jopiny ng'e ni pesa ni ok odonje assembly ma dongruok odong' kor ka gavana omiyo wan duole mwachiwo to report wandiko to watero to wanyiso gi ni magi mapok oloso making'iyo mano to assembly ma Homabay sani en namba 3 e Kenya ka kuom tich kaka otiyo kaka assembly omiyo maduong' mogik en ni jo Homabay nyaka ng'e ni wang' ni giyudo assembly maber to maduong' ni wang'iyo ni to assembly gi executive ma Homabay ma kawuono nitie ni ang'o momiyo pod jopiny pod ywak ni pok wachopo singo mar jopiny
mane kama koro wang'iyo. Wacho ni ung'e ni to ang'o miyo jopiny ywak ni pok ochop singo margi. Homa Bay County en achiel kuom counties ma bende jopiny osebedo ka wacho kinde ka kinde ka giyono tol kata Dala FM ka indikara ka giloso kod Lulu TV. Weche go ko mag thieth ok osebedo maber ahinya. Ok ang'eyo ni position mari bende chal gi mekgi koso pogruok moro nitie. An kaka Miss President kendo MCA ma Homa Bay. An gi nyathi matin to kata clinic atere mana Homa Bay Referral. Nikech nadwa nang'e to jopiny gi ang'o momiyo ji ywak to onge thieth malong'o. An ka tuo achomo Homa Bay Referral. Nikech adwa ng'e to thieth mani ka chalo nade. To sani an asedhi kenda, asewuotho gi nyathi madonjo. Ma pango line marito ka japiny, mothiedh nyathi, mochanj nyathi, nikech ayudo ka chanjo nitie, ayudo kipimo nyathi kendo ging'e ndiko bugego. Omiyo adwa na wach ni samoro wanyalo bedo oko kwa siku wabolo mana wach ni gini ok ber. To wuoge mondo idhi mondo ine ka ok bi yudano, ok bi yudo thieth malong'o. Kata ki in e sub county mar Rachuonyo North kata Rachuonyo South, wuoge dhi kanyo nikech kidhi kanye kibo yudo gima ne rach. Tijiwo duondi, tiwacho ni kata ok ber ahinya. Mana kaka chien kata jomoko no wacho ni wasebire mochari mar Homa Bay, ok ober ahinya. Ne gitingo duondgi malo, mo wadhi waloso nikech nano kinde no yudo ka ni committee ma health. No lose. Mwawuok mwadhi mwang'iyo. Ni to ang'o matimore? Ang'o momiyo wach ni ka? Ndhi hospital ka yande chendo ni mara kia ni pesa moket kanyo kuti maber ya thonge jotuo thiedhi. Committee no wuok mwadhi nyaka Ndhiwa. Makata joma ntie keto ng'ikruok e tich nyicho gol kanyo. Omiyo mae momiyo wadwa ni mondo jopiny ong'e niya, ka gimoro rach to kibed kama intiere kata kawo wach manie Facebook timedo chwale, wuoga kendi mondo ibi ibende mondo ine ka be wakawa twak koso wakawa twak. Omiyo sani wacho ni nitiere ondamo ma igoyo. Nitiere ondamo kata na wuona asewuotho ka goyo. Mineno ni in the next 2 years ka watieko 10 years mag devolution Homa Bay County ma leadership poko change, wan gi governor mano serve the first term, podo serve the second term. Iparo ni unyalo bet ni un kure ko chopo 2022 ka koro lokruok beti mar gavana gima kata ka ng'iye kata ka none pod aneno ko kwabicho po 60%. Nikech dwaro manie piny thoth. Dwaro manie piny thoth to muombe kaka biro ok bi e yo moro mochomo madang' iwach ni kawuono odhi obiro pesa no ok nyal biro kata mana 30% dichiel. Mane problem wando kata king'iyo development sani iga chako dwe mar 17. Dwe mar 17 nyaka dwe mar 10. Dwe mar 7 nyaka dwe mar 10 ok yud ni pesa osedonjo. Ing'eni mano dweche 3 molala ma onge tich moti. Nyiso ni chulo mano sara. Kato gi sani be inchi neno ka governors yuare gi Uhuru e wach mar revenue allocation. Dongino ka no budho makoro pesa kendo chako duogo bire me county ka dwe mar 11 dhi rom. Mage gik mosebedo ka chando wa. To gima duong' mogik man ka neno kendo ka Homa Bay kacha. Joma juogo e chirni. Mondo chomre gi tich mondo kel pesa maber mondo donje account mar county government. Pek ni kanyo, jodala wakika wuondo. Pek ni kanyo nikech pesa mochoko osuru ni en ang'o momiyo ko chopi malo nikech yande ka ne wan municipal to pesa ni choko ma milion 200 kadhi konyuak pesa mani Homa Bay County. To sani ni kata mana milion 100 ok chopi. Omiyo kanyo to ne pod akwedo executive wa ni korka choko osuru to pod ok gichopo kare. Mano pok awinjo kotoya kata an moshimiyo. To matin mosechopo inyalo wacho ni tich mosebere ka itiyo kodgi osetiyo ka itiyo kodgi maber. Matin mosechopo kikawo kata milion 50. Kidwa kawo mondo los ndara achiel nyalo kawo kata milion 5 auchiel. Ting'eni mano bani ng'eni kilomita ok ochopo kata mana 20. Koro inyisa ndo pesa ni to dwa donjo kanyo. To dwa wuok kanyo. Otiyo tich mathin ma kine los ndara ka ndara mar mag Marambi. An ka ringe ndara mag Marama Homa Bay tan neno problem achiel. Samogol pesa mi loso ndara. Maduong' mogik machwanya. Ni Maram nool to samori ke mana gi lwedo. Ok kel compact ma mondo dine. Nyiso ni ka koth ochako chwe, to chaki walo mana Marama malo no. Ndaro chako dok mana ile. Nyiso ni kata watiyo mana gi milion 100 sama koth chwe ni. Ka koth orumo. Ochako luoko dhi. Omiyo mae momiyo dwani contractor matiyo mabe. Nyaka ng'eni ndara kiloso, nyaka ilose gi standard ma engineers dwaro. Nikech ok wanya bedo ni waloso ndara to en sate kata Maram no lose tidine maber. Ndara mok din maber no chwanya jo maber, ndara no chwanya.
chwanya mang'eny. Weche osebedo ka wachore kata mowuok koni kod kocha jotelo mopogore opogore mombe moko mosebedo ka serve e levels mopogore opogore moko bende samoro dwaro kom weche mag telo mag weko mag dhoudi e Homa Bay. Ng'ato nyalo penjo ni oyo to ka bi nitie joksise gi joluo kendo en mana joluo kende to odoke anyuola. Joni oyo sani ok en mar jokarachuonyo, sani mar jorachuonyo, sani mar jogwasi. Ang'o makelo siasa ni eri mar pogruok e dhot ni wan jo dhodni waneno kama. Mano siasa ma sani dhi nyime ahinya Homa Bay. Igeto kode 2022 koso ene wacha nikech siasa nyaka go. An mano to kila ng'ato ngimana ka go siasa no. Nikech obe nitiere kamoro mong'iyo. An tadwa wacho ni adieri mara kata telo mano opogo Mabe ni od rachuonyo no kaw governor to Greta Suba nyoka senator to Rangwe kanyoka woman rep. Ka kori duogi nwango menyuako wachgi. To be yudo ni to bedo ni telo no opog kamani. Nitiere joma ber joma winjo maber molo jowetegi. Okay. Be nitiere tich pinya wacho no tira chuonyo ma ok oti Rangwe to ok oti Suba. Onge to ok oti Ndhiwa. Omiyo an adwa ni mondo wawere gi wach moro ni dhot ka dhot nyaka kaw telo. Gima duong' en niya, an kaka ne adwa ni mondo ago ombulu ne ng'ama nyalo biro tiyo ne jopiny. En mani koro nikech Homa Bay duong'. To nitiere oganda ma samoro gin joma tino bochgi ok thoth ka jomoko. Omiyo gibe gidwa ni mondo gibedi e telo. Mane momiyo samoro wadok to wawacho niya, wapoga piny maber mondo kila ng'ato yud gimoro. Lakini adieri ma Nyasaye kuom tich monego oti. To an awuono kadwa ng'iyo niya, ni governor akanye. Nikech kata sani samoro od rachuonyo nyalo golonwa governor maber manyalo tiyo. Pod anyalo miyo bucha nikech obero nyalo tiyo. Greta Rangwe nyalo golo ng'ama nyalo tiyo governor. Abiyo bucha nadwa ng'iyo tije. To be ok adwa niya, nitie dhot moro matin koro gionge gi kom. Mano be adwa ni mondo ang'i. To ok adwa bedo niya ni koro Suba ni koro wacho ni koro jo Suba ok ng'eny molowa okonego migi. Mano tadwa na kwed. Mano to kawinj kadonjo na anachira chuonyo, ananyakwa jorachuonyo, kendo anyakew jorachuonyo. Adwa ni mondo ka wayiero ng'ato to wayiero kata no wae dhodwa to wayiero ng'ama dhi tiyonwa. Kendo nyako tine jo Rangwe mochako tine jo Suba mochako tine jo Ndhiwa. Koro wang'ni kata wacho 2022. Kata wacho ni ng'ama yara chuonyo ne ma the best. To amiyo mbulu nikech en the best kapok wang'iyo. Nikech Kenya ka waseywago ywak moro. Na ng'omo miyo jo Kikuyu gisiko mani kom mar presidency gidwaro. Gin ma gidwaro nikech githoth. To ka ok giyudo to ni jo Kalenjin be ma mondo kawe nikech ginyuako the numbers. Ang'o miyo dang' wachak wakaw the same thing ni wan godo. Watero Mabe. An adwaro telo makare. Wabro kaw yo matene kai to duoge thuolo mar ariyo antiere kod Honorable Nerea Amondi nominated MCA kendo Miss President. Kwa duoge thuolo mar ariyo obro leronwa wach nero mar Miss President, mich nero manoyudo kata loch nero manoloyo to gi gik ma sani rikoro timo kotenore kod lemo machalo kamano kadi poni nitie gima okelo e yore mag dongruok ma Indian kuku mar wach. Kamoro ma intie jara malolo tigo sa koduge thuolo mar ariyo ma indie chiel mar kuku mar wach kod Jeff Olumba ka antiere kod Honorable Nerea Amondi e studio. Chaka rwaki e studio. Kamano Jeff. Sani rika hawe wachni mar Honorable Nerea Amondi ma nominated MC ma Homa Bay no yieri kaka Miss President. Kendo gombulu ma jo Kenya no goyo. Taduoko ne jo Kenya eruka. In Miss President Kenya te ok Homa Bay. Ok Homa Bay kende. En tich maduong' samoro ma dhano ok en tich maduong'. Nyiswa ni to Miss President ni en ang'o? En tich mane ma sani tiyo nyaka ne yieri no ang'o ma okelo kata ang'o mobiro? Maduong' mogik ne adwa ni mondo awacha yanga ni ne pinyo nagi ni. Miss President no chakore kaka piem mar mine madwa ni mondo Miss ranyisi maber matelo. Mine no wuok Kenya mzima kabiro mondo piem. Kato no duogo bedo ne mine mane dwa donjo kane okalo 1000. Kodi ngini isiki golo uwa nyaka koro nwachopo dhana beach. Mondo wadhi wamanyo mbulu. Nwaluonge ni Miss President. Nikech mae kom ma mine pok obete Kenya ka.
Kenya ngeni wasebedo kwa wacho wach mar 1/3 rule ni mondo mi telo to jomoko be osebedo ka wacho nang'o mondo mine dhi adhiya mondo go manyo mbulu kaka chuobe manyo mbulu mondo koro miyo mbulu kaka jatelo ok miyo mbulu kaka miyo nikech aba yie ni telo to onge kit ranyisi mar del omiyo wach Miss President ni nobiro mamine no piem ma wayudore ka wadong ji abich koko wadhi manyo mbulu ma duoko erokamano ne piny onagi nikech ne ugono mbulu kar rombu ma wayudo to maduong' mogik Miss President ni en kido mar ranyisi mar mine matelo. Idwaro ni ka in Miss President Kenya ni nyaka ibed ni kopo ni gimoro timore Homabay. Ang ni many kaka duondi nyalo bete kotimore Kisumu. To joma kelo pesa di donors mag project gi. Be koro wachako tudore godo. Mondo wuothie e Kenya mondo anyis ni to duonda nyalo chopo kanye. E Kenya ka wan gi weche mathoth. Mokwongo en wach mar ohala mar chuo gi mon nikech ngeno ok nyal gero mon ti we chuo kendo wan gi wach mar nyithindo kech wach mar iye obembo oramo kendo ni marach king'iyo weche go gin weche matut madwani mondo omanyie duol mang'eny omiyo sani kaka Miss President asemanyo kaka tudora gi ofise mag sirikal matiyo tich mine gi nyithindo manyiri to gi chuo mondo abed machiegni kodgi mane ofisa kaka na yie godo nikech ok en tich minya wacho ni nyalo tiyo ka jo Kenya sirikal ok oyie ok adwa na bed kaka ng'ama siko dhi ndara ni sani wan gi handshake ok anya buko na dhi ndara ni goya gi tear gas ni police maka nyaka dhi mana ka kusiep sirikal omiyo mana asetimo maduong' mogik kendo kaluwore gi bedo Miss President ni nyaka dhi abede buche mang'eny miwache weche mag telo mar korka mine kata korka yudhe office ni bende en gima katiba yango kata bende bedo facilitated gi sirikal mar gimomiyo awacho ni sani kora sechako donjo kaka osiep sirikal mane atua ma wasekawo nikech nwadwa mani mondo wakel ranyisi mar telo mar mine mondo sirikal bendo ne emomiyo rais marwa ma Kenya ka moluoro Uhuru Kenyatta nyocho luongo wa mobedo kodwa piny man chuneno ka wan chien kata wuotho kode nyaka kodhi tich nikech no wacho ni ana hero telo mar mine omiyo adwa ni kaka un joma ne laro telo ni adwa na abed kodu piny to ng'amoyobo be sani waseyudo yo kaka Miss President Kenya asechako manyo jaudi Uhuru nikech adwa ni mondo abed kode machiegni nikech obende otiyo tich kaka ng'iyo mar nyithindo matindo adwa ni mondo omak lweta mondo ayar bada mathoth nja aseyao foundation miluongo ni Now Foundation nikech ndalo mbulu cha niluongo mana ni Now koro Now Foundation ni kae kama omuom donje mondo titich madwa ni amor kabisa mar wacho ni the Canadian High Commission mani Kenya ka gin tiere gi pesa moro miluongo ni Canadian Fund for Local Initiatives. So the Fund for Local Initiatives has already supported a project maka wacho gi Dowagunda ni scaling up the representation of women in politics. Ma sani as we speak we are going to go to Homabay. Wachako gi Homabay County. Mondo watim wakau kuku mar mine mondo wabed godo piny mama facilitation wana to pokido ka wukuom sirikal mar Kenya sirikal mar Kenya osebedo ka kela machiegni nikech ate adhi e buche kata mobedo organize ESTG forum maningeni sirikal parliamentary caucus mano sirikal to gima system masani nyaka wadonje budget ngeni mane ka koro government nyalo timo di facilitation but magite biro facilitation mag government biro wuok kana wuona setiyo emomiyo sani timo chingni gidwone pogoro kama Canada mondo mi okonyi yud kaka inyalo so the Canadian Fund oseye and we are supporting women who are doing politics koro Now Foundation sani koro concentration mari Now Foundation en konyo joma chalo nade konyo joma mine konyo nyithindo konyo joma chuo koso awacho ni Now Foundation is an initiative for inclusive social development gidho wagunda enia adwa niya tich ma dongruok kikowe mine oko kikowe yude oko kikowe nyithindo enen mar ji duto ma an gi projects manatimo ma moko ne gin mag water project gin mag mentorship ma nyithindo manyiri mago te dhi Now Foundation wang'iyo wach mar climate nikech king'iyo Homabay sani dhano kunyo kuoyo matamore gi nono iyudo ka kidibe igoyo this magi gite ketho aluora mar ji omiyo inclusive development wadwa ng'iyo to sustainability chal wacho nango omiyo project manosebiro masani amorgo en mar keto duond mine siasa
mondo kata ka koro Nyasaye ogwedha niya adwa ni mondo amanye kom moro mondo yiera tadwa ni mine moko bed ni bang'a ka mabe yiero mondo bedie telo. Mane kaka puonj ma Miss President noketowa maber nikech nyaka ywa mine ma ibende nyalo siri mabugo tiendi sama in malo kacha. Ang'o ma samoro kirango to keto joma mine bedo mang'ao e donje weche mag siasa kata active politics ka iweyo ma ok owetne obedo reserve ni oyo mat koro mar mine kata ni koro nomination slots. Ang'o ma samoro keto joma mine paro ni ging'ao ok ginyal chunga aching gi joma chuo mondo gin bende gilar kombe machalo. Awachni siasa wani ido ni nitiere goch ma samoro kiwuok oko ni laro siasa to nikori nyisi nyaka ibed gi joma nyalo gochi. Joma nyalo gochi. Mine ingeni mondo ke yudo loch. Miyo en ng'ama onyuol. Omiyo remo kae. Koro ko paro ni nyise ni mondo bende nyaka obed gi joge masami dhi laro mbulu to joge madhi zimo taya magoji makaw returning officer malendi mano gima samoro miyo mine oluor. To mar ariyo ni siasa kiro donjo to ibed gi joma goji. Koki nyalo kawo piny. Kendo mine samoro ido ni lwetwa ok rom gi mare mati macho. To sani nasefwenyo niya kata joma chuo gi samoro lwetgi ok ng'eny kamano. Gima timore an gima asewacho kendo awacho ne mine sani. Ichako chon mondo ibed oko chon mondo ing'e niya jomage manyalo biro mondo omak lweta mondo sira. Nikech kok ichako chon sani to joma bing'e ni dwa chungo onge. Luoro moro nitiere mama joma biro goji. Ok joma luoro moro ba jamakwa niya ni to koro kawacho na dwaro telo ka to kama be ateda ni jogi be biro miya. Ana dwa wacho ni chaka nikech kamitede no kama inyalo chungi. Nikech sani kiwuok iwacho ni mondi ana wuon ana nyako chia. Ka wuok na dhi kocha dhi lero go wetena. To mano ke dibo watna ne oyo imigogo kidu okitimni nade okibiler kodwa. Ana dwa ni mondo abed kara chuonyo no kanye monyuoma asedak higni 25 adwa ni mondo abed mondo jokara chuonyo bong'iya gi wang' maber ni to nyako ni ncho sedhi molaro no bit president okwaore e nominated MCA ne okwaore gimoro amora matimore mondo gibende abenda nyisgi ni abende miauru kamoro mondo amaknu kaka jodalawa. Omiyo to kara chuonyo u jodalawa adwa ni mondo miya kamoro amaknu kaka jodalawa maonge gimoro niya nachaka dog kama chele ma mondo adhi amanye telo. Nyaka sani rine mi komnero mar nomination kata nyaka ne gweli kaeto ichaki yudo Miss President. Iparo ni gik moko ariyo gikikirewgi kanyakla bende gise medi mijingo mar ikruok ne 2022 kaki wacho ni mondo mi koro mini ok wagwele ok oyere kiango odhi kende bende osemi mijingo mar chako neno e yo machalo kamano. Jeff tiegruok mano miwa ka wasomo e academy ma Miss President ang'eni nchune ne TV neno no ken tiegruok mayot. Nyaka ing'e ni to telo ni nyaka ing'e weche mag kwan mag telo nyaka ing'e kaka iloso chike nyaka ing'e weche mag manyo ne jopiny chiemo gimoro amora mar telo nyaka ing'e kaka iwuoyo gi jo oko. Omiyo mae momiyo na wacho ni yawa kara tiegruok maka mae madwarore. Omiyo sani awinjo ka denda koro luoro moro manchan go cha Jeff koro to dok chien. Koro gima dwa ni mondo atim kende en ni mondo akel projects gagi mondo abed godo gi jopiny mondo gibe gineni ya nominated MCA wani to Miss President wani nyo kelonwa pride ngeni jaluo sense of pride. Ni e Kenya kae all the 47 counties wane mane ogonu ombolo nikech ombolo to no ogonwa gi jite ma wakao title ma Miss President e Kenya to ne wakawe nikech wan MCA marwa ema nominated ema no be mokelonwa. Omiyo kik mako gimoro mikelo dala koro tikode mondo ichak medo yaro badi mondo inyisgi ni ya mathin mayudo ni kauru ketka mathin achaka ketka kata kete karachuonyo mora achaka keto rangwe mora achaka keto ndiwa mora achaka keto suba takelo nu mana mathin mayudo no ok ni ya mathin no tabiro takele tangwane takete yoda oyo adwa ni mondo abed gi jopiny thuolo. Omiyo sani awinjo ka okayota ahinya. Okayot kitelo to okayot ahinya okaluor sani. Omiyo sani kata anyalo wacho ni kata minde madwa chunjo dalawa gol luoro no nikech kiluor to kinyal manyo gimoro. Nikech ndalo mana dhi manyo Miss President na peka chako piem kan gech madweche 4 to naonge gi luoro ji. Wachni minyalo we godo oganda wa. Maduong' mogik en ni adwa ni mondo awuoth gi mine wetena. To this Canadian Fund for Local Initiatives wuoth madwa chako gi mine.
koro yie umak bada. Wadwa ni mondo walendi mondo mine madwa ni mondo obie program ni. Mondo be ubi utwage koda. Nitiere mine mosego siasa e gweng. To pok no chung. Adwa ni mondo amanyu. Nikech anto mara inodwa timore kendo biro ngwech. Tadwa ni mondo amanyu mondo ubendo med bugo tienda e Homa Bay County. The fund is very good for women empowerment. Yes. Wadwa ni mondo wakel duond mine. Aluonge ni voice of women in Homa Bay. I want to bring out the voices of women and make sure that more women are in the political leadership. Yes. Manyiso ni 2022 nyaka sama wachope ni iri nyalo nyiso ni to irango command, irango MCA, irango women rep, irango ngeni Jeff ineno kakoro isebedo empowered. Miss President umedi mijingo, nominated MCA be umedi mijingo. Wacho malera nyani okidwa ni mondo michaki be nominated. Imbini chiu thuolo ne joma moko. Okidwa ni chaki wachi ni oyo Miss President chama poradoki. Wacho ni kodwa ni mondo mi yud teko kugu from the people directly. Mapenyi ni to irango kanye 20. Jeff wacho ni kenda wacho ka odonagi winjo. Ni telo mara en telo ma Nyasaye mose yango. Omiyo Homa Bay County nafasi nitiere, abiro Homa Bay County. To monda wach ni odhi bedo kaka MCA, odhi bedo kaka MP. Mano to biro jopiny biro wacho ne. Mondo koro gichagi ora irika. Mondo koro awach ne ji maneno TV ni. To sani tadwa ni mondo ing'e maber ni jopiny owacho. Kendo ing'e gine magidhi wacho ni Miss President into magka. Nikech samoro ngeni waja yango la yanga nwa ladhe kombe. Ano kadwa ladhore kombe. Tijani ema dhi miya koma madwaro cha. Koro imbe podoki ng'eyo komno. Akomno to Nyasaye mwenye. Akocha kwa kendo honorable Nerea Mondi hero kana nyako mchopelo ruti mono molos kodi wan bedo ko ni ay maber ka iti kod ofisi no maber mar Miss President ka chiel kon mano nominated MCA mondo mewaji oganda wa konyi gi mondo gin bene giwuok kuma gintie gichop gibed empowered giyud kangima yoto ken ginero makidaki etisiko mana kego uwi dag kaka jotelo dak maonge pogruok ni ma ka jatelo ma ka japenja pinye ma miteko gin bene ku empower gi to konyruok nyalo beti nyako chako rado kendo ritu masane an Jeff Lomba kero kamano Jeff kero kamano abiro duogo kero kamano